are appearing in court. Piny owacho omedo kumo wuoth e seche mag otieno kuom ndalo mamoko 30 e gwenge ma nyadwat mar hoho mar Okak ma pedho osebedo ka dhi e nyime kaluwore kod rochruok mar arita mikelo kod kuo mar jamni. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki nogolo chikno e kinde ma luoro medore e gwenge ma Loruk e kaunti ma Baringo bang' jokuo jamni chielo mohinyo jal moro kendo yombo kod maloyo dhok 300 odiochieng' ma kawuono. Kindiki ma bende ogeno ni dhi telo ne nyasi mar sidho ogudu ne obila mosebedo ka yudo tiegruok omedo singo ni sirkal biro timo duto mar tieko kuo jamni e gwengego. Those places, those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end, because I don't know. The operation will end when we are done with the bandits. And finally, even when the operation is called off, whenever that will be, we will not pull back the presence of our security officers from this region ever again. We are thinking of doubling the number of security agencies in this region, ×2. And if need be, we will increase again and again and again. Jatend piny Kenya William Ruto dwaro mondo